Nyakorongo jwang dakika oskadho 32 tok sa adek mano mar okinyi chenro mar mbaka oromo chako sani chieng' tich abich wajabedo gi rowere gi thor weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono yienwa mar mondo bi walose higa achiel mano mar sirikand manywanda mano mar broad base. Gini mise mage mabende osechwalo Nyakorongo jwang walose ne kotendre kod mise mage sechwalo dongruoge kanyakla kod rem ma samoro nyalo bedo ni gisebedo ka gichwalo. Okinyi ma kawuono iwacho ni broad base at 1 e wang' rowere. Antiere kod rowere adek mabende osechopo ande bende antiere kod gi ang'wen mamoro mong'ere kaka Mark Okoth Nyangwese ogeno marani obiro bedo kodhi nyime. Iwacho ni better late than never. Koko mano okinyi ma kawuono yiena mar mondo mi arwake yawuot luo ariyo kanyakla kod nyar luo achiel. Achaka ne kodi Paul Time. Igeni TV en mar onagi to nagi ong'ewa gi kitwa gi timbewa. Iwacho nyingi inyakanye gigi mitimo machiegni. Erokamano Sharon. Moso uno kwe. Ani iluonga ni Rosil Paltin. Somo School mar Technical University of Kenya. Atimo journalism and mass communication. Aya Kojwach. Anya Kojwach Kawere. Kasipul Kabondo kono. Homabay County. Homabay County. Machiegni network. Bende kopogore gi Paul Time Nyakorongo jwang antiere koda John machiegni tok. Erokamano. Ani iluonga ni John Odhiambo. An wuod kanywa kamoro ni goto diedo Barachuth. An jau Genya gi tiende. Mano county Masiaya. Mano county Masiaya. Kamotelwa ni gavana wakili James Agri Bogorengo. Machiegni ahinya. Nyakorongo jwang kopogore gi John bende antiere ka gi Okayo. Okayo machiegni. Erokamano Sharon. Nyinga Joshua Okayo. An awuodo Yoma Katwenga. Kamoro nokila. To an okil Nairobi ka. Watemo sudo ngima to bende watemo loso ne jo yudhi mar mondo mi wan kaka jo youth bende wabede gi duol e telo ma Kenya ka. Erokamano. Nyaka sani jatend rowere mano mong'ere kaka RGM Revolutionary Gen Z. The Revolutionary Gen Z Movement RGM. Sani koro watimo gimiluongo ni movement building. Koro ni nitie momentum mane waseloso higa mokadho. To kendo walose higani. Koro watemo mana mar mondo mi kik olal. Koro sani wadhi e piny, wadhi e gwenge. Kwayuda yuda ji mos. To karomo sama koro saa ochomo kare. To wakono ji ni my direction monego be ni Kenya luwo. Omiyo RGM nyalo bedo no ling sani. Lakini walose ene kendi tede. Koro RGM en riwruok mar ojende mar rawere. Matemo ng'iyo ni to gik matimore e Kenya ka bende ojende ni gi sauti mar mondo mi gilose gigo kendo gik moko kikadhwa alafu bang'e to waywak ni noweu to bende ne ing'eyo kata ni gima kama timore. Koro watemo mar mondo mi warang gik matimore e pinywa to kendo mondo bende wambe wapaza sauti kata waket duondwa mondo winjwa kaka rawere. Erokamano ahinya. Achiel kuom weche mabende samoro nyalo bedo machiegni gi chuny rawere Nyakorongo jwang en mar sirikand broad based. Nikech sirikal ni Nyakorongo jwang iwacho ni nochake tok ng'anyo makoni kod kocha mabende rowere nobedo godo mano higa mar 2024 nyaka sani higa achiel osekadho. Nwaneno kanyo kanokel ma jolony bende sirikand broad based Nyakorongo jwang dibende mise mage magisechwalo mage mapok gichwalo. Aparo ni Jona achak kodi higa achiel mar broad base e wang' rawera kaka Jona jau Genya. Inene machal nade? Aparo ni kane wachako ne okasire. Girwa mane watimo mar Okayo cha ne wantie kendo ne wane front line. To bang'e gi sani to ane iye kendo asire. Ma Okayo kwa ing'uono. Anto ane girwa ma broad based ni koru kono ta onge. Koro giruno anakiae to bende kadwa ng'e gi sani. Ane broad based koni. Aparo ni broad based osetelo. To samwa wuoyo to seche moko wawe wuoyo kaka jo Kenya. Onego wawuo kaka onagi. Onego wawuo kaka joma wacho dhogi. To wacho ni gini bende. Wabende kaka onagi osekonyowa. To wabende kaka onagi higa achiel mang'ani osemiya ni wasetimo gimoro. Maka bende okawo ofualo gire ni odokgo. Gi kawuono kofualo gire ni odokgo. To nitie jomoko ma ngimagi osechange. Ma gimoro mwanyalo kwano. Taparo gi John gi pacha. Nitie moko achiel ariyo adek mwanyalo kwano kaka onagi. Koro sani ok awuo kaka ja Kenya. Awuoyo kaka onagi. Kaka onagi mage minyalo kwano. Nitie development moko waseneno ka president oseyawo gik mang'eny Homabay. To kata siachwa sani nitie nuclear plant mabiro Siaya. Mako gere Siaya to dhi loko ngima japiny mane gweng'. Wik mokalo ni
CS mar Wandai yani gi MP mar Ugenya ka yando kelo rural electrification kuonde 3 e Ugenya gigi dhi chenjo ngima jopiny kapok wago siasa maro ma jogi goyo malo kani mane ochakre chon mane orengo gidi magichako mar revolutionist and so on wapenjre to bende gima watimo ni konyo japiny nadi e dala e kor gweng an jodala okayo dwaro stima jodala ok dwa story moko na ke ang'o gini no se yiere gini kendo mi mondo biyo noogi to bro 2027 August mana kwa dhi ang'o e yiero sani gima nyalo timo sani en kao matindo magimiyogi magi mwanyalo kao kendo kao piyo nikech onyalo fualo gire ni kiny to wadong nono makor neno ni wan kako ganda waseyudo dongruok mathoth kaluwore koda sirikal mano mar broad base akani pauta ini ni nene machal nade higa chiela mano mar broad base higa chiel mar broad base ato pok abedo gi pok achung' gi broad base ahinya anya wacho ni jok manie ng'ama nie i broad base feel ni en obedo benefited koro ng'ama nie i broad base nya support broad base to ng'ama nie oko mar broad base ok nya support broad base in chung mari ni kanyo an chung warara noko kanyo kanya support broad base nango so far kama gisechopo gech gik mang'eny kwa ng'iyo kwa wacho ni kata kaka wan rowere nwadwaro ni mondo giwinj duondwa to so far pok wawinjo kagima giketowa ei broad base kaka wadwaro pod gigolo wa oko pod ananeno ni broad base ni pod ne gikete for their own good chalo ni gini ne en mana selfish ambition moro mane giloso alafu broad base ni gilose ka gima en strategy mar 2027 yiero ma gidhie ok ni gilose ni kata kan ni giwacho ni en mar unity gini ok apar ka en kamano wan kwang'iyo en strategy mar gi to Fulton bende loso ko tunde kod selfish kama naka poke dhi wach Kenya ngeni mar selfish no ang'o makelo kwanj miwacho no jogo iko gini en mar gi yani ne giloso mondo gibenefit ngeni kiwacho selfish do luoko loko ne en mar girich kata gir wuoro moro kamano mano ne giloso anene ne giloso mondo gibenefit themselves ok ni mondo gibenefit wan kaka rowere giketwa iye kanyo Kenya ka wadwaro opposition, a strong opposition manya keto government accountable but koro no expect gani Raila mondo bed the opposition manya keto government accountable to koro wan sani kaka wan mo wadong kae kaka wang'iyo government gima gitimo marach gimo kitimo maber gin ka ne gisedonjo kacha ne giweyo ng'iyo about government kech koro otiyo gi government kamoro achiel makoro wacho ni broad based omuonyo opposition kweth makwedo piny owacho omuonyo waonge opposition moro ma strong ero kama na enya aya John we koro kayo medo wawinji in bende nikech kino wi ibro bedo kiwacho nikech ang'o okayo broad based higa chiel inene ero komano Sharon to kapok awacho mara mar broad based higa chiel akia ni John wacho ni kuma wantie nang'o girwa no akia girwa mowacho lakini awinjo kiwacho wach sitima jodala dwaro sitima jodala dwaro pi jodala dwaro gik moko bilago sitima Kenya ka iloso gi KenGen ema generate sitima to sitima no koseloso gi KenGen to bedo supplied gi Kenya Power manyiewe from KenGen to supply no not Kenya Power KenTraco no it's Kenya Power Kenya Power ema uso stima yes very correctly linga nge kumibire stima iloso yes gi KenGen yes all right KenGen uso ne angono KenTraco no I've worked with KenTraco okomodi stima iko don KenGen ema nyayo stima to gi distribute KenGen ema nyayo stima where do I explain to distribute to gi distribute KenTraco ma distribute ma nyiew from KenGen then KenTraco built gimilo on substation from substation gi lower the megawatts so that Kenya Power nyalo kawe from substation to tell on consumer anyway okay wadhi mbele ero kamano although mano pod wrong but okadwa bedo kae koro mako dhoga ni do we need bende wadwaro broad based wadwa ni kweth mapingo sirikal odonje sirikal mar mondo mi process no timre mondo mi steam owuog kuma owuoge mochop ne japiny ma kawaida kaka in gi an you understand we don't need that okwadwa mano king'iyo pi one dalawa and apani counties wa ng'wente makaluo
nigi Lake Victoria, Nam Lolwe. Lakini gweng'wa sani dhoute ama mieche manigi pi minyalo ng'iyo ni koro fereji owuok pi nitie ikwano. Nikech ang'o? King'iyo chiemo, wan gi lowo. Joluo nigi lowo. Dalawa Uyoma wan gi lowo ma serious. Lakini lobno sama oduma onge onego bed ni watimo ang'ono? Wapidho pamba. Pamba no sani ok inyal pidho apidha nikech onge ang'ono? Onge market. Mane cash crop matieni pith miuso ma wan kaka wan wanyalo jivunia ni wan gi gima wanyalo uso. Kaka jomoko nigi ang'ono? Nigi niang' gi gik moko machielo. But mago ok timre. Broad based kane kweth mapingo sirikal odonje sirikal gikoni giloso broad based. Ne giloso broad based mar mondo mi wabed gi winjruok. To winjruok ne en ni namba 1 wa implement NADCO report. Gik mage mane ni NADCO report mano nego beni timore. Namba 2 nonego beni wang'iyo gik moko kaka public finance article mano gine mar 12 mar katiba. Tich maber mar pesa mar jopiny. Sani king'iyo counties kwan atamalo 70 kwan atamalo 30 ema dhi e dongruok. Atamalo 70 itiyogo e timo ang'ono? Recurrent expenditure. Mano chulo salary gi chulo gik moko bilago. You understand? Gi bills. Matie ni wan wachulo ushuru mondo chul jotelo to ok nodhi otiyonwa. Koro ko ushuru mwachulo kata mwachulo ok nyal tiyonwa dhi e chulo jomoko. Ere tiende bedo gi jotelo. At the same time pod imedo jotelo. You understand? At the siachwa karibu kwan atamalo 12 emadhi e gine emadhi e dongo modongo dhi e mifuke ji. Koro ere gima broad based osekonyowago? Nikech broad based nonego bed ni ensure protecting devolution gi konyo sirikal mar gwenge mondo oenea maber kendo tine jopiny maber. Lakini kanyaka sani pod counties ok tigi pesa maber. Counties ok chiw report ne Auditor General. Auditor General ywak ni counties ok ti report. Mano tiyo gi pesa maber. Another thing mane broad based onego bed ni timo en kedo gi kwelo mar pesa ma dho kisungu luongo ni corruption. Corruption sani koko dhi malo kucha. Office mar president nyocho tiyo gi bilion 3.6. Bilion 3.6. Bwana in bilion 3.6 kominya temo. You understand? Koro yani gik mano nego bed ni broad based temo mondo losi koro konya. Gik mane broad based temo mondo ni ogine ogol koro konya. Koro bende wadhi mbele adier. You understand? Omiyo an broad based is a no. Broad based was a very wrong move. To kendo aparo ni kanyo to Raila ok no calculate maber. Onge dongruok moro amora maber. Onge dongruok moro amora. Ang'e ni ng'ato biro ng'isa ni sani one of the things mane broad based dhi kelo ne en compensation for victims. Iwinjo masani kore timo ni. Mano is one thing. And honestly king'iye an kaka ng'iye en siasa ma kawaida. To dongruok ma samoro Kaluo wacho ni broad based osekelo dongruok gwenge ma Kaduo yore miloso. Erokamano Sharon, in fact iparona adwa wuoye wachno. Wuoye mana mapiyo piyo kapok jono ka. Joma joluo wa in fact ahero bedo jaluo ok apar ni dadwaro mondo mi onyuola anywhere else. Lakini bende nyaka wang'isre adier. Wan joluo watimore ka gima dongruok en mirima mimiyowa. En kagima ineno no oruma mondo miwa dongruok. Dongruok en tij sirikal. To sirikal ka en sirikand Kenya, en sirikand jite. Obedo Kuyu, obedo Jaluo, obedo Kalenjin, obedo ng'awa. Omiyo dongruok onego bed ni dhi everywhere. Lakini koro wan wang'iyo ga dongruok kagima ng'ato neno oruma mondo tim ang'ono okelnwa dongruok ka en president. You understand? Ok onego bed ni wabedo ga kilino. Onego bed ni wa demand ine sirikal no yieri ok no yieri sani koro ine president. Dongruok no ambe wadware mana kaka jomoko ka beti mangono bende dware. To mane monego beni wasebedo go position ma very strong. Raila Amolo Odinga onego endelea gi tijno nikech osetimo maber. Ka chieng' moro ji oyiere to wabro mor ni wambe ng'ato otimo ngono
ng'atwa koro president. Lakini ka podi onego bed on this side of the people mondo ng'i sirikal gima onego bed ni sirikal timo, nikech Raila osetiyo maber e gine mar pingo sirikal kuma koro dhi e chama kata onge. John gima hero go kayo en jaluo mariek. Ting'e nitie story mag joluo mariek gite at some point in revolutionist. So gik mokayo wacho go ana kawe ka jaluo mariek ki sample joluo mariek te ne gin kako kayo. Koro kayo wa expect ni be ibo dhia kocha at the right time. Abo kaje. Ibo dhia the other side. Which other side? At the right time. Sani to pod tinwa mana kanya mi bergo. To mtigi mi wacho mai want to differ with you. Kineno. Sasa yamo wacho gimoro mosetimre marach. Kikwa gik mosetimre maber. To nitie tam matiyo go Sharon. And it was not deliberate. Mseche moko obego bed piny kako nagi to agomba kaka jot waweyo ma Kenya iwinjo you are allowed mondo idifa koda iwinjo tana wuoyo kaka an ineno gik miwacho gote ka okoko e street nikech nane street asebede street no a demand for gigo to kadoge ot kako nagi to wawacho nitie gimoro ma difa ga dhano pile mano to kata ngitimre pod adhi difa kodote. Raila ne timo maber opposition onego be neno beda bedi opposition notie opposition kanya. Raila bene nigi right mare kaka Raila Odinga ma jakom ma join any side modwaro sani kichung ka bibi join that side mano right mari kako kayo iwi kose mano koro abro wacho gima kisungu wacho ni selfishness nikech ka kisebedo ka in jatelo tini ng'iyo mna gima benefit to kingi jogi then mano you have selfish. Kano dhi side cha ne okodhi kende nitie joluo moko manodhi odonge is upon jo manodhi gogo tero development kanya donge jolony mano miwa madhi gi joluo mage manodhigo wanda nitie intellectual wan gi jod mbadi koro ji ariyo mukwano gino wan gi jomoko mang'eny sani kwan gi ng'a pipeline wan gi Chris Karani ato deko dhi koda anen saiduni to poda rango ata this koro ni cross nikech Raila nodhi ado wacho ni okayo gima nyakwa yierego ni Kenya ka to ne wayudo ka gik moko timre nade ok beyo to gik moko dak change overnight nikech Raila koro join sirkal koro wa demand ni victim moko mane chakre 1964 kapok onyuola obed compensated overnight iwinjo report no nadko report no biro right I agree with you on NADCO report. No nego ben bedo implemented. Mabe nane no negi delay. Kata mna ba election sani gik IBC. I feel ntie kamoro mane kutumre nade. Ne kodhi maber. But at the same time nyaka wa yiere. Ntie gik moko mosedhi maber e gi broad base ka mwaseyudo. Development. Other way about development. Ni sub development man. Dongruok man. Akwane ne nikech koro kayo pende nacho ni dongruok ja Kenya mora mora. Yes. Dwa. Misere ko daratiba. Adwange dongruok to gima nyaka wayiere ne siasa ema determine kama development samipogo gikeni mag sirkal mwandu mag sirkal to siasa nyaka decide kama gino timbre nade gino dhie nyakiyie no last election kata kane pok wadhi e street onge gima nomiwa kata chiel iwacho gino constitution ondiko right kadi yiero CSS nomiwa di bwana yiero CSS ok dongruok joge ma determine John ngisa ni dongruok mwaseyudo thurwa kaluo gin mane gi kwan na we siasa mang'eny makia rhetorics mitimo don't go around the corners sani kata Homa Bay Stadium and national government emotumo no facelift botumo improvement right Untie project rural electrification wanda I land opile to yao pile luolan. Okay. Rural electrification. Do you know something we call last mile electrification? Connectivity. I know very well. Exactly. Mano area man. It is part of last mile connectivity. And last mile is a 2015 project. Ado wacho nigi moro nitegi moro ado wacho ne confidential makone gawachi. Nitie jago moro mano nyisa ni kando dwaro connectivity mondo bed approved iwinjo. Mane dhi Bomet Sondu mane dhi Yokorwa kocha. Mane miga kati event maduong Nyanza to stima nyaka bedie blackout. Kana odwaro in the previous regime before this broad-based gino nek bed approved. Kana wadonje broad-based regime to gino bedo approved within 1 month. Iwijo. So nitie gik mang'eny madakwa expose matimre government mabedo approved madakwa please tafadhali adwa penjo gimoro a point no tu. Okay. Koro matieni kiny ka uwuok e broad based to ginya kata ngado stima no nikech last mile koro okay exactly let's now behave like we are no let me John we kora nyisi yes
let us look at the future. Wangi mbele. Wawe ng'iyo sani. To future ni mwa liga munda nyisi. Yes. Ni koro wane serikal okel stima. Kata in temporary to koro wane we munda nyisi. Nyaka wangi long-term solutions. And long-term broad-based is not going to be here forever. You understand? Broad-based is a 2-year thing. Or Raila Nyaka work after 1 year. I mean after 1.5 years. So what are the long Sani ko work. Relax. Sani ko work. Okay? Alafu goal city man. Iji wacho nango? Stima da golo ko se biro se. Ginya golo. Bwana wase neno ka transformers igolo. Ya iwacha ngoya. Now, long-term solution enema. We have to work on systems. Nyaka wangeni waketo misingi. Makare, martelo, mar mondo mi okonyo kata ngima mabiro. Ok wang'e gima sani koro wane broad based. To kuma ni mara ilo sebedo ka gore na mila oni. Aya ero kama na. We wamtenda na bend Paul Tani wachango ko. Ero kamano. Gima John wacho ni Matia ni enong'iyo mostly about the lowland side. To gima nena ni Joshua wacho ni wadwaro ni Kenya mangima oyud lokruok dong. Koro ing'eni kaka ne Raila ne ni opposition non tero the ruling party ging'wech mondo gitim gima gidwaro. Teno amua ni koro wang'ni wadonje opposition. Matia no ool gi bedo opposition koni en tije manon timo chande. Koro ok odwa en koro dwa join the other party. Inen to gino tena dier sama niloso stadium ma Umabecha nilose nikech ne wan gi event dak ne gilos gino chon moro obed kanyo ok ni gilose seche ma wan gi event kore ka girok ni giloso Umabe girok ni giloso Umabe nikech wakelo event moro kanyo gino nego beda chakre chon government masani ne osebede power for how long ndalo go tenya kasani gino los mana nikech gini go Umabe mendo sabago rombe mopogore keni gin rombe mage miwacho nikech era mana do illusion ni nantiere kanyo madaraka nanitiere mane mowuoye momiyo nolos ni no ema koro girok ni giloso to kata bende nyalo penjo ni madaraka mondo bi Umabe nen kaluwore koda sirikand broad based lwasi maber koso lwasi maber mar siasa dong gine koro madaraka de one day event ema mori kama okayo gimanya kwa yire para moko gin village okayo we are villagers John awachni sani dongi omor ka Umabe losore do sani in kanye in Nairobi onego beni wamor ka mora ka losore mondo kata kidhi kata Nakuru dak Nakuru imor nikech Sedati county inen kwa ng'iyo sofa kata sani an kadwa wuesha shani jipodo gin confused about sha mokelo nyiri sani kana ng'iyo kuonde ma paid facilities mag gas 2025 iyudo ni nitiere dispensary moro iluongo ni Nyandiwa West Kamaga kachata nolore ga chon lakini sani oketo 19 million kanyo ni obedo paid August to king'iyo gino maber kata picha ne idhi yudo kolore kendo kanyo bungu koro dhieri ni dispensary en government shani pele tero 19 billion ni kanyo kamane ka kiumo wiwa momiyo opposition kan tiere kacha to anyang'eyo gima government ni timo oversight gigo wang'iyo te ok ni sani wane makoro wadong wang'iyo ting'eni kwa temo raise voice wa to gi intimidate wa onge gimwanya wacho as the young youths magi winji giwuonda nikech kwa dhie street wadhi nikech wadwaro unity wadwaro gik moko mondo tim wadwaro jobs to ka gise wuondo uda kachiel gicha giduoger no loso broad base mondo gidwar unity nikech wadwaro unity gi dialogue lakini koro gitere ero lakini onge youth mora mobedo included e gimora magitimo no sani kata nyaminwa ne nyoro ne nyisa about shani na penje ni shami chuloga no dhi nang onyisa ni en kaka nonyisgi ni chulo 6,000 for the whole year dong kasi chako chulo 500 per month onyisa ni en pesa ni ng'ade ga pile lakini kong'iyo onge kuma ntiere e shane no mapteni gino en ghosted onge gima timore kae kwa the education side ginyiso ni education ne gi raise ken nikech NFM manyien obiro nikech government manyien nonego weya machielo chan understand kendo ne tije yot mokelo sani ni ubedo confused plus onyiso ni gi raise pesa kaso gicha giduog gi reduce matin matin ntiere kuonde mo reduce kaka last time no wuocha ntiere kuonde ma gi reduce kuonde moko gi medo kaso wan gi mwadwaro the free education mane ntiere chon ok ni gi raise moko kendo gichak giduoko moko mara ni sha gikelo nwa shani kende
King'iyo NHIF gi SHA is higher than NHIF. Matiende ni onego we away NHIF. Nikech okumba manyien mar SHA ka nikelo nen mar tieko mibadhi mabende nantiere NHIF. John nyalo medo kapok aka oyo matin. Adwa wacho gimoro. Nano ka gaji matin ka. Adwa wacho gimoro kama okayo koyiego. John wache points be. We okayo. Wache point be. Points no wa. Kuna migi mokayo. Gima jogi nyaka yierego. Kwa uoyo. Gima jogi nyaka yierego. Kwa uoyo. Problem mane wan gogi. Gige ne wan go kata before broad-based. Iwinjo. To seche mane wadhi e street. First ne kwa dhi e street kata ni problems. Ne wadhi e street ma problem ma wan go by that time. To the street no manya kan wayiere waduto no yawo wang'wan kara wabende wanyalo unite mondo watim gimoro wanyalo bedo unity as a young people manyalo change the government. I think mane gino kelonwa gino kane chakre ka tugo to no bedo gi impact. Mano number 1. Number 2 nyaka wayiere seche mane jogi oromogi bagi wuoyo kaka gimoro ing'e nitie penjo madhano penjerega nto ne beno wagolo ng'ani e power ng'ama ne do kawo tang mane dwa timo mano abende ne duogo ba penja anto kara ang'o mane do timore mane gima nokelo broad-based ma wuoyo yani iwinjo 1 year down the line nitie gik moko at national politics ma poko change abende kama beti kaka jona ng'iyo nitie gimi wuoyo about SHA abende ang'iyo ni SHA no I was wondering kata kana obiro kana register ni gini to ang'o miyo adak gi better system macha mondo system chobed better than introducing a new thing. Kendo mano kelayo wacho about SHA en gi corruption dio. Sani wan gi foundation ma waram iwinjo. Masani kata ng'ato gonwa sim dala katuo. Wanyise madwa mention the facility. Nugo ni Matibabu Hospital. Wanyise gande kanyo adhi chulo ni SHA wanie gidhi activate to gidhi timano gidhi chiedi iwinjo. As much as no en gi negative side of impact. Ma joka okwalo linga mondi. Mane joka okwalo buondo wan kocha ntie corruption wakelo koni ntie corruption. Tunti at the end ananyalo wacho confidently not you nke ntie joga manangosha okuma marsha yes ntie joga mosechiedo more than 30 iwinjo maklasani a confirm as much as nen corruption tuntie gimoro matimre nadi ero kama na nyapolta ni nyalo medo kata ka yueyo yuatie kata gimote mo wacho kai matire ni Matibabu Hospital koro wacho ni ng'at maonge but Matibabu Hospital koro wawuoyo generally jo Kenya te inero kori wacho jogi wacho ranyisi jok ranyisi there is example match ranyisi lakini gine gima na nyisi Sharon ka in e broad-based government ine iye to in benefited iwinjo maber to ka in jok ma ok ni benefited ineno ka gini ok konyi kore wache wonyisi ni nani nikech ene iye kai okay minyalo meda anda ka yueyo na video gimoro malit na sana ka John wacho ni kato bedo ni nitie mibadhi lakini gini tiyo onge tuo matuyo malite moloyo mibadhi omiyo kiketo mibadhi bedo ga gima en abaida en gima mathin ni kato bedo awinjo ka kiwach gino lit na seriously ni kato bedo ni nitie mibadhi shatiyo koro wadhi kode bet really mibadhi e tuo mosekwalo pesa Kenya ka molo half of the money mosetiyo in the last 13 years kuro I mean 12 years kuro ereka iwacho ni katobedo ni nitie mibadhi you cannot just say ni katobedo ni nitie mibadhi I was not saying mibadhi is a very serious disease in this country I was justifying okay justify mibadhi nitie iwinjo I was not disputing you cannot say ni katobedo I was justifying toka wa mibadhi ber to base okang marariyo ero kama na ada mar mondo bako yo matinya koromga juanga otaneno ornwa gi lai mago te machoka rede ka uchiel no mbui mago ganda bende yudowa achiel ka achiel angeno okang marariyo bende wach mibadhi ni bende mawinjo ka usebedo kulose ahinya wabro bedo kwa lose dibed ni ntiere mibadhi mabendo go tach samoro sirikand broad-based mane penjo maduong' nyakoromga juang akaw yo matena Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes, you have.
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Bei manyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima, kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla, mondo wakelni adiera, geno, kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach, ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye, be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro, kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. And I don't care katagin enemy magi katagin friends magi winjo. Enure. Chakrik sani in be enemy tika. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Na koronga juanga dakika na bich tok sangwen marukinyi waduogi okang mar ariyo gi twak marwa higa achiel mano mar sirikal manywanda mano mar broad-based. Kapok aduoge twak nitiere mawuok kuom ote madwaro mar mondo mi asom. Ote ng'eny abiro bedo katemo kar nyalo mara mano mar somo ote mabende ioro kaka japiny. Engineer Lazaro iwacho ni broad-based government wan kaka counties makaluo nitiere 1 2 3 monyalo kwano. Homa Bay ni koda a full-fledged airport. Imedo kanyo ni state lodge, state of the art pier mar meli kod lam everywhere Homa Bay town. Jomane oyiero governor ma deadbeat mano wachni. Odeka iwacho ni waseyudo ber mar broad-based. Governors wa gi ka unge broad-based to kaka projects moko dine okotim. Iwacho ni corruption odwok piny kasto wabed kod posterity measures.
Ntiere ote kendo machielo kanyo mar mano kanyalo ng'yo machielo Allied Prince iwacho ni oyawre uru haneno chenro makare kintiere kindu be iwacho ni in kaka ja Kenya broad-based government at some point osekelo lokruoge matin but a bigger percentage iwacho kanyo ni a bigger percentage ostimre nade japiny pod inyore sana mibadhi osenya sana e Kenya iwacho ni sekta mopogore but in case wayudo any support from the national government we should appreciate. Aparo ni mogik wacho ni broad-based government osedoko piny monopoly mane community achiel moka dwa luongo nyinge enjoy. As at now, at least ogendni mamoko be nyalo yudo duol e thurka. Magin moko kuom ote mopogore ma bende ioro nyakwara Mgajwang'. Walisana kotenre kod koro wach mar corruption ne. Nikech wach mibadhi bende wach ma bende osebedo ka iwacho ni is the talk of town. Naneno kanyo shanya kwa Mgajwang' osuptende manyawawa manyaka sani migawo mochung' ne weche mag thieth osebedo ka luoko sekta mano mar thieth. Mano kaluwore kod jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pachoka mano Adena Duale. Akena chako di Paul Time nikech wach mibadhi ne paro ni mani chako kode. Nilose weche mag SHA, weche mag thieth, sekta mar somo hekin mamoko. Koro kana wuoye wach shano. Koro king'iyo percentage magichulo facilities e hospital shan mochul nyandiwa no is higher percentage among the rest enema one of the top 5 momi pesa mang'eny 19 billion euro. Koro ingeni an natemo ng'iyo gini aneno ni ka gisekawo 19 billion gikete e hospital mabe onge kare koro wan stiptende mantiere monego benitere pesa gi gimiyo ma pesa matin nang'o to moko go gimiyo matere ni mae ni corruption machielo magichamo godo pesa mang'eny ka gisetero kanyo uningeni moro kuweni otere hospital moro mantie but ng'ato kong'iyo gino giye iyudo ni hospital no be onge tiyudo ni hospital monego benitere pesgi emomi pes matin iyudo ni moko mi kata 1 million o mi kata 3 million but hospital maonge emomi mang'eny alafu kwa ng'iyo mano koro seyo mar corruption ubiro ni broad base koso ubiro ne piny owacho koso nikech koro sani koran sirkal mar Manywanda. Ngora awach ni en mar broad base no podi nikech gine magine government sa nigi kaka opposition bose join gi nikech debe ni koro en gin oko kila opposition nitiere to mabe nitiere ne wanyalo kawo gi accountable lakini kaka wan mwadong ni wang'iyo gi gieki onge ng'a kawo gi accountable wan ka watemo raise voice about government titimo gi suppress wa iwe ni koro konego beni wuoyo gine monego beni giwacho to gima giwacho onego bed final moko onego beni wang'iyo wachno ema koro kana wacho be kendo wach education cha nonego giwe akegi omiyo ne gigola funding model machon cha kasto giketo manyien ni kaka nochako kata sani kaka obedo confusing ka giwacho ni giduoko fee piny kuonde moko kana wang'iyo banding mar ariyo onge gimogol eno maintain kaka nentie banding moko ngone golo mana gimoro 2000 kende banding mar adek be golo mana gimoro 2000 oteni fee pod ni malo moloyo kaka ne en chon onego beni giweya gino kata education gik ma gidwa medo mang'eny gi miyo nyithindo mang'eny give up e dreams gi onge kineno ni kidhi mbele kucho ing'ang'ane kao first year inya dhi first year to koro sekondia kidonjo nikech kaka imedo dhi kaka fee medore kni dhi to fee duogo piny koro in kichopo mbele kiparo kendo ni imi help mang'eny moloyo kata scholarship ichaki neno ni gini abro chulo nang'o kase yudo tich by tijno badhi yude nikech ji mang'eny ni oko kae mo onge tich to gin gi certificates gin gi degrees mang'eny magiting'o onge tich ma ji yudo opportunities onge miya jomadongo gem endelea medore government lakini young youth okobedo included ero mana nya tibende kwa lose weche mag mibadhi nyakwara Mgajwang' odichi manyoro naneno headline mar The Standard na wacho ni a selfish union. I don't know ka un bendo think ni this broad based government was it a selfish union nikech wacho ni gisebedo karamna ka gimo weche mag mibadhi jona ranyisi mokwongo en mano mar Sakaja. Ingeni Sakaja MCAs na dati choko nitire romo mabende notimore gi MCAs romo mabende wacho ni mediation notimore kindo gai mar ODM Raila Odinga kanyakla kod jatend piny William Ruto. Do wacho gimoro. Okwang Moni, do you think that it's a selfish union? Yes or no? Aya, dia mbele. Koro ado wacho gimoro mayot kabisa. Seche mo wuoyo about corruption, okado wuoyo about broad based. Ado wuoyo kaka ja Kenya. Corruption ma wan go e piny ka en kidonda mohingo kidonda ma cancer. Mano gima waduto te either in a broad based or ionge broad based
nyaka wawache tang' mokelo waka kata mana gima ne watimo mane miwa okoko mane kelo broad based no ang'o mane okelo wakanyo kirango gino kabisa tibro yudo no corruption ema nokelo gino no chopo kama wachopeni wachopo kanadi wachopo ka nikech corruption wachopo ka nikech kata mana kana ichopo mondo mi parliament dwa pass the finance bill to enemi gi gimoro mondo gi pass gino mano corruption emo miyo wachopo kama wantieni gi pacha kwa we story mag broad based gango ni corruption to sehinyowa to corruption osethirowa kaka as a nation iwinjo manyaka wadwar yo ma wadil go gi corruption iwinjo to seche moko bende ji nyaka yiere ni samoro to bende jakom njaowa okasiemo wang jakom karomo siemo wang seche moko to be onjaowa ma kaka manyori wacho na selfish reunion okadwa wacho ni mori include ke jomoko to nie broad based ne kia gima ne timre kacha to ne odwa njaowa matin kasa kaja kacha nikech adwa wuoyo ka ja Nairobi modak Nairobi system ma Nairobi is not working wayiere kanga modak Nairobi from the drainage and everything is not working iwinjo to seche moko bende gima ne tamaelewa nto MCS gi they were genuinely gidwa golo Sakaja kose gibende nikech Sakaja chamo to kumigi giywak gidwa golo nikech ng'acha kichiem kodi ng'en mano be seche moko timore igoli nikech ichamo to ando kitimre nadi okimiwa koro kwa goli nikech okiti wagoli nikech ichamo kendi okayo kanyo tang'eni ranga kanyo tayiera kod japiny Nairobi the systems are not working moro niko imuol okamuol awacho adiera manitie ng'en seche mwadil gi issues moko to nyaka wadil gi facts also corruption osethirowa temo miyo wachopoka nitie jomoko makata they don't want to know ka broad based en ang'o they don't want to know no broad based what they want naka gidhi hospital ichiedhogi giyudo gidhi dala na penjo chieng' moro ka to one and among the top people kane gimoro biro magi mane watimo housing nane TV asebiro kama ng'eny kane wawuoyo ok kata sani 2018 kaka ne chako bane wawuoyo about weche mag housing iwinjo sani dalawa babawa ing'ado to retire in the next 2 years okodwa ot iwinjo pesa no dhi kanye bo duokne iwinjo okonwa go sirikal nitie seche moko mo bende wan gi facts moko mwadwaro ni sirikal listen to gi implement to gi mosetimre mamiji kako kayo feel ni Raila chodhi side cha okowuok kumwa Raila waseng'e ka every now and then owuoyo ga e wechegi iwinjo this time round okowuoyo e wechegi manyiso ni broad based omwonyo okuwe chunyo kayo kama nitie cha gombo iwinjo gima ng'en chunyo kayo gombo ni Raila be ochung'e owache kato udhi marach kato utumre nade kato kuni maber Gina Chondong sani no sekwedo nyaka weche matimore sha koro mano ok inyal chiemo tiwuoyo koro mano gima chunyo kayo kama nitie cha gombo to an kama nitie awacho ni sani iwinjo ube usekawa kwa line no seche moko kata andalawa kwarwa pod nitie to ja higni 100 gi wiyi nitie gik ma kwaro ne wacho timoga like 5 years 3 years ago sani ka nitie kama yand ko chope to bende wacho no timo giro wacho na jaduong' kanyo tinjawa kae makoro wan watimre nadi wawuoyo ubende sani kaka usekawe no ma wuoye gino biura dhi yago tu wuoyo tu luongo press conference sio tena igise kawe mana ngoma gidhi kode awinjo uwoyo gikawo role mar opposition gibende kaka gikawe no kaka rowere abenda sire ndisi makadino okay press conference wacho ni gimo wacho is genuine the funding model is a genuine concern iwinjo free education is a genuine concern kane nini kane kelo CBC I was here at Royal Media ni wapenjire to nyathi mane gweng ma wuok Barachuthe gweng umkayo wacho nan ja village anasome village woduma nyathi mane Ogea primary school gidhi golo kanye iwinjo we were concerned and we air our views bo wacho gima timre nadi neka gi implement to gino kobire broad based gino biro chon jogo ne implement ga chon ok gigi pok wabiro ga kwa wacho ero kama nae nyakeno ka ineno ka gima sirikal mar manywanda mar broad based is it a selfish union kor ka kor yes a very selfish union broad based government is a selfish union why in fact na neno gine headline nini mar Standard takawe kaka kete Twitter taneno ka ji ohero nikech jibe kara support ni ma is very selfish nango asekwano gik mang'eny ka Sharon ji chandore
And let me pick from kama Jono way. Owacho gik moko ma very important. Koro ahero ni koro conversation ndi kumonego be no the king'iyo kata CBC wawere kata gi affordability mar nyithindo timangono afford gik mitiyo go e CBC. Sani nitie jopuonj mipuonjo kata mitiego e mbalariany mitiego CBC. Onge universities te Kenya ka ma pod tiego jopuonj. Gitiego jopuonj gi old model lony machon. Koro penj jopuonj gi kuwuok gidhi puonjo nga. You understand? Mane miyo ka jopuonj chako bedo forced ni dhi for another training. You understand? Which is costly, mateni chulo pesa, to kendo time ni be no kao. Magi ahero ni koro walosi gik important issues. Koro nego be ni wang'iyo bende ni jopuonj madhi puonjo nyithindo ahero waseloso ko CBC obedo implemented. Can we also implement the same e universities mondo gi colleges mondo jopuonj matiego bendo tiegi kalore gi CBC mondo gidogi ka gipuonjo gima ging'eyo. Ok ni chaki ketho ne ojende time ka gisetieko puonjre kendo gidhi e tiegruok machielo mondo mi gitim kono gibed capable of teaching the children. Koro matieni nyithindo wachandore kanyo. Ok wan gi jopuonj motieg maber to nyithindo bende ok nyal afford CBC nikech en expensive. Girshani owache lakini bende gima pod litna. Hospital moro iluongo ni Ladnan Hospital. Ung'eye osewuoyo sana. In the month of March, Ladnan noyudo $1,50,000. The highest. Kata KU Teaching, Training and Referral Hospital poko yudo. Tuwacho ni kirwa mar KU Referral gi mar Kenyatta. Gi mar Kenyatta. So those are the two big hospitals in Kenya. Tok noyudo SHA maromo gi ang'ono gi Ladnan. Ladnan to ger kamoro bende kata building moko tieki. August $1,66,000. Pesa ni dhi kanye. To chairman mar SHA is the former ang'ono. Nikoro en former co-founder mar ang'ono mar Ladnan. Ok en former. Pod en tie mix en ni koro golre nikech no bed appointed to ang'ono to public office. Matieni ma ikwelogo. To I'm very sure ni okene okokwale kende. Nitie jomore. To nokete kanyo very strategically. Mar mondo megiyud kaka gisifon pesa mawuok e sirikal. Koro pesa itiyo go marach. Emomiyo akoni yawo. Ka wan gi broad-based is a selfish union. Anno kato ni penjo ni nango. Koro ema explain. Okay. Pesa kwalre 66 million nyalo apenji bwana. In kanya kichak tiyo hiyo di 2018 ni bire station. Pesa misayudo romo 66 million. Okada uwe watu. Lakini in short hata mongiyo niya. Sharon king'iyo gimaja ng'ato kaka citizen kaka in gi an dwaro. Gimokwongo en chiemo. Nikech nyaka ichieme kidagi. Gimar ariyo ni to bende in gi ot ewi, in gi shelter. Ti kumidake. Mar adek in gi chieth. Matieni inyalo dhi kituo tinyalo thiedhi. Mar ang'wen bende inyalo somo. Kinyathi makoro dongo inyalo dhi e skul. Gik moko ang'wen go are very important. Koro onego beni wang'iyo kata kwang'iyo dongruok ma broad based mag John giwacho no sekedho. Bendo se konyo wayudo gik moko ang'wen gi. E kwa dhi gik moko sijui kia facelift kiango mago are luxuries. Mago are luxuries makidhi ng'ato mowuok migowa inuyoma does not know facelift mar stadium enango. Stadium ma wan go Siaya en achiel. Siaya kiwuok dalawa kidhi Siaya gi pikipiki en siling 600. How many people can find 600 in a day mondo they go Siaya neno stadium? It doesn't concern them. Gima concern them gin gik mokadi ang'wen. Chiemo. Bende wa empower jowa mar mondo mi gi pidh gik ma ginyalo pidho oduma, gwen, gine rech, gik moko bilago, alode. Bende watimo mano? Onge. Sani gweng'wa fertilizer mine ni wacho ni nobedo subsidized ni. Wan pok wayude. Bende wapenjre ga gigi waneno mni TV. You understand? Mano chiemo. Ot. Siachwa to ma okaluru wacho. Siachwa emeni gi the highest number of utlum. Ute maglum. Pod ni Siachwa. Koro nitie jomoko ma koth goyo nikech ok ginyal gero ot. Chal ka gima gininde laro kata gininde kul kadhok. To mago dhano manie Kenya ka. In 2025, we are not in 1960.
You understand? What is the role of the government? Though Kakajo Foundation duty bearers. What is the role of duty bearers? Ma is the state according to the constitution. Ere gimagiti marmondo mi joyud ute. Number dek thieth. Ise we need pes mari thieth emi kwalon. Mano do ngama maingi mani. Ngama maingi mani makwalo pesa monego beni thiedhi go mano ngama negi. In short, sirikal gi jok mani kanyo magi kwalo go pesa magitimo go mibadhi nego jo Kenya. Number 4, somo. Iwinjo ka ja university wacho ka sani. Okay? Ni nitie jok ma cannot afford this new funding model. What was the problem with the old model? There was no problem with the old model. One was somo gi bwana nachulo siling 26,000 in 1 year. 26,000 in 1 year. To accommodation natural siling 5,400 in 1 year. Sani ngama somo University of Nairobi kama na some chulo about 40 to 51,000. You understand? To fee ngama no timo law mana timo chulo more than 200,000. More than 10 times what I paid in a year. Koro wadhi kanye bende wadongre dir. Bende sirikal ose-ensure ni wayudo gik moka ngwen monego beni wayudo ma ja piny onego beni yudo mokwongo. Omiyo nyaka wapenjre penjogo. Broad-based has not ensured ni mago timore. Broad-based only created positions. Broad-based okelo ni koro sani wakoni ni stima nendo gine ka. Stima nendo ugenya ka. To pesa, mifuko mar pesa nindo dhiwa. Nindo kangane, korgi mbadi. That is a sham. Okwanyal ko ni mifuko mar pesa nindo dhiwa. To dhiwa kanyo nitie ngama nindo kech. Tema dadwa lose koten record jolon. Ni wacho ni gin professionals. Dhiwa kanyo nitie ngama nindo kech. Nitie ngama koth goyo, nitie ng'at ma oko dhi sikul, to nitie ng'at ma tuo nego. To wako ni mifuko mar pesa nindo dhiwa. Nitie gimanya kwa yiere okaro. To gini en gimoro matin kabisa. Niseche mwawuoyo about the basic needs. To wawuoyo about dhier mar oganda gi chandruok mar oganda. Waket ni waketo ni broad-based news for the last 10 years or 20 years. Sani, an mabiro kani. Ngo wacho na akamoro. Ugenya, to ma wacho confidently nke jo Ugenya neno. Foundation mwaran, anang'eyo dhier mar oganda labda manyalo bedo maloi. Nkech foundation mwaran sani, wasegedo ni mond liete. Makidhi kata kiwinjo stoche giti nyalo yuwa. Ten gimisiro gi broad-based. Ok en gimisiro gi broad-based. Ok en ma broad-based cha. Ma moro, ma Ugenya, marano Ugenya. Winjo. Mohingo mon liete 300. Wacho ni wachulo gasha ne joma tuo. King'eyo gimomiyo wachulo gashano. Wachulo gashano makonyo joma otimre nade. Manyiso na yie kama betie ni. Nitie jomodhier ma sirkal osethiro momiyo dak giyud kata mana 100 ya day. Odak gichulo shano. Iwinjo. Kama betie ni kipenja, nto shano. Pesa moketno ni malo. Adi nyisi ni yes. En malo. Iwinjo. Nikech kawan mochulo ni jomoko wahenyore. Iwinjo. Ang'ose keloka is corruption. Togi pacha kama ntieni, mama anoto, I beg to differ with you. Iwinjo. Broad-based wasebedogo ania. Kiko kao problems wasebedogo for the last, since independence, to wachon problem gi, broad-based onego beni sort gi. Iwinjo. Kata ngama nie broad-based kawuono ni. Mago kaka mage. Kata corruption wasebedogo. Iwinjo. Ngama nie broad-based kawuono ni, ngani nyon ga i opposition. To nyoro way about gigi. They were not sorted. So we should not expect... It's a lifetime. It's not a lifetime. What I'm saying, and I'm agreeing with Okayo, the direction you guys are taking, plus even me, Nkecha was there, it's the right direction. That's why we are having this platform. That's why I'm agreeing with you. There is a problem in regardless the SHA working, there's a problem somewhere that we need to discuss and be sorted. Right? I don't agree with even the funding model. Not that when I'm there, I'm clapping for everything. Koro, nikecha, mana broad-based bedo formed. Yes. Maneno karamna ka lokro keteni migepe bende mabendo. Nakasani kaluore koda joten migepe manyin mabende nwaneno ka nokel. Nwaneno Joho, nantiero Paranya, nantiere Mbade, Wandai, Askul. Sewacho Wycliffe. Paranya hekid mamoko. Koro mago bende gise konyo nikech mar mondo mi jaten migao chuog kacha. En mar kelo dongruok bende e migao mabende ntiere nikech jaten migao to koro koyo tok tan wachni en ma koro wuok luolane ni pesa nindo kaka nwacho ni nindo ka. Akeni nene wang machal nade pau time. Wach corruption no to nitie ero loso bedo are chon
tero giwacho ni ne gidwaro mondo giloke. But ka wang'iyo gini pod omedore ameda pile pile. Onge kuma wanya neno ni wach corruption ni oseloke. Nikech gik ma gimedo kelo manyien go, SHA go, kia education new funding go, pod oriwore corruption. Kwa ng'iyo SHA no pod oriwore corruption kanyo to bed omedore. Ok kata ni odok piny. Kodok piny nonego be ni osekelo nwa gik machalo ka noko nego kel nwa new funding model go. Noko nego kel CBC ma nyithindo koro or iketo nyathini ko chope grade machal kama o change uniform. Changing uniform ndalo machon chan wang'iyo ni ki chako gi uniform achiel emidhi go mitieki kasti manyo uniform midonjo go ya high school. Ben Sharon nitie gima dwa wacho. About corruption. Ineno kata mwan wabit kan. Ginedo wacho about corruption. Na okujo broad based. Okayo manya kwa hiyo. Corruption chake odwa. Chako kumo wan wawegi. Kapok wasiemo lwedo oko. Iwinjo. Corruption kata mane e dalawa, e odwa, kuonde ma wawuothe, e counties wa. Kapok wasiemo kata mana national government. County na Siaya. Siaya rach. Siaya ema koro ikwelo left, right and center. Nyoro ka nyoro mak ng'ata about Siaya. Iwinjo. Kapok wasiemo lwedo malo. To magwa mimiwa piny ka be watiyo go maber. Ayo, koro Paul Ten point ne kapok wiyo. Koro mane kana koro kang'iyo story moro mar agriculture side ni. Giwacho ni gikelo fertilizers. But ikelo fertilizers ni mang'eny wayudo ni gin fake fertilizers mosebedo ka yudore dong. Matiende mano pod corruption. Ineno gikelo ni gikelo fertilizers ni gitiyo gi pesa mang'eny. Lakini much of it fake ni nini mano onge gima konyowa godo. Onego gikela gik matiyo manyalo konyo agriculture side. Alafu koro wawacho ni kopogore gi mogo ma bet beche pod berber. Gik modong te onge. Koro winj kada mana kumulo suru. Koro awach kanyo pod obiro pesa michuli. Pesa no ng'eny ahinya kose ng'ad pesa no pok igoyo monthly budget ni gimoro amora, school fees pok ichulo, pok ing'iyo rent gini, gik mang'eny. Koro matiende ni onge gimwanya yie ni kata despite ni ero ging'iyo ni gitiyo one side, but a bigger percentage onge gima timo, onge gima lokore. Kwa ng'iyo supporters, jok ma support watch broad based. En gimoro atamalo 22. 54 pod ok support the government. Mano higher percentage ma pod waya yie ni piny ngima mar Kenya pod ok support gini. King'iyo side mar Nyanza, ero Raila donje yie kanyo. Ji neno ni mano betrayal mano timonwa. Ji mang'eny atamalo 25 kende ema support nani Raila e wach mano donjen. Ekima bende koro daka oyuyo gi sani nikech dakika skadho 30 tok sango. Kodwogo kang mar ariyo nikech awinjo ywak mopogore ma bende koro ni broad based no se muonyo position. Ng'ata una penjo ni Raila manyaka bedi opposition no ka ene mane strong. Ginene. Okay, wadwogo gi mano. Koro ka kayo mati. Wedi ni chama na opposition. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app.
To unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipne malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Werundo wika kidwaro no inwuothi. Maye wanyasacha. Kora na biro timango. To biro wacho ne ng'a wachni. Maye, to kara nitene ni kanye. Dawe, gisani doga gin gisemako Sanju. Sanju ni kanye? Ikidew kata matin. Sanju ni kodwa to sani koro wan mapande maber. Kichopo kuno tibro romo kode. Ing'eni, nitiere gimoro malong'o manitine temo wachona. Nodwaro ang'o? Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nekorongo jongo dogo kang mar ariyo wadong gi matine dakika 20 mar mondo mwatiek twak makama. Kan wadhi yue matine nikech man wachako nwacho ni broad opposition to dibende Raila kodonjo broad based to koro opposition duonde muon. Mano gima napenjo ni achuna nyaka Raila bede opposition oka jo opposition losi. Apane ni Roselyn manikelo wachno. Ineno wach opposition dong Raila mane ong'e kaka the biggest opposition leader ma an kaka an na support ga Raila inya kata ndalo moro mane onego beni mane wang'eyo ni Raila win mane Ruto win ni wang'eyo ni Raila win machiegno nwaserwako bluma nwasewuok oko kaka wadhi chikore all of a sudden ni Ruto win ya nade gino no yani ng'e gimoro kisekete kwa seketo gimore chunywa to aketo to one side no ma all of a sudden wasebedo ka one gi side mar Raila ni pile kaka the opposition mane mwang'eyo ga ni the biggest opposition moloyo moko go chakore ga kasto rumo mare ni osebedo kata for long alafu one ga koni sati biro chonero nani Uhuru no biro por de one mana gi Raila Mwai Kibaki cha one mana gi Raila alafu all of a sudden poop ene broad based kendo oriwore gi pact sangwene chakre higa mar 2001 la serikand Moi wachakonene serikand an awachi ni koro kadongo achako follow politics nika 2013 mana ja class adik
2013 eka nachako ng'iyo gini. Koro ing'eni achako kayo wuoro ni 2013 ne class achako ng'iyo gini at that level. Alafu all of a sudden nini votes gate masebedo ka ane pata ma the first time makora yadhi yiero kore ka ane 20 years do. Koro chenro mar kawo joluto mbulo voter registration chako 29th of this month. Man ready yadhi kawo kendo an gibo kadwa ni nini jodongo madala ka deber ka wanya kawo cards gigo wapandi mondo kigi vote ne jok magidwa vote nego. Ata dhi vote ne ng'ama dwaro ng'ama ng'eyo ni samoro odhi samoro kada mana da iwacho ni candidate ni samoro ok bi chung koro ritane na ka candidate ni vote arito no se Raila se go like one koro nikech support this government be giwacho ni mano en formal kare ok nokete informal kare dichielo ber legalized dong geni pause ya sato weche nyalo wachore man motwo gi man moburo bedo kwa ngembele koro wakia kaka odhi bed lakini ato kipacha ang'eyo gani Raila is the biggest opposition omian kanyo nyaka chunge ma strong onego beda kuma no bete kana oseamua no dwaro the goodness of people onego chunga gi the people ok no kayo bede siro paro ma bende Roltin gol actually watch mar opposition ne adwo wuoy kapok wadhi e break lakini nikech idwoge miye to dong na chako ni galchel bende uthire ni nyaka wajiu galchel bende gine mbele koro adwa nadwoko chien matin ikinde mang'eny Sharon wasebedo ka okwan piny mamor especially kochomo kinde yiero 2007 emane lichie sana majino gore sana actually kata jowo ma joluo negi mang'eny onegi Nakuru an nitie nyamin mamo manodar Nakuru owuok maonge gimoro kata chiel to ng'eni wan ng'enyo bende jomoko wan gi ute Nairobi ka to waonge ute dala koro no chako from scratch matini ginambo se affecta okang'eyo nang'o manotimore onge ng'at mose neno kata motere jela kata chiel ni ma achiel kuom joma nogine kata ma achiel kuom joma notong'o jomoko mofungi kwa bire 2013 bang' yiero makoro wagine ni jiko ni Willy Mutunga omiyo Uhuru telo osweya in Uhuru gi Ruto ne wagine matin lakini ne onge mang'eny 2017 jomoko ne ywak an nawinjo marach seriously 2017 ochako Raila yawa especially after the October elections bana reyo manotimore bang' ka ng'ane ose nullify mokwongo ne lit na seriously nitie jok ma ywak nitie jok ma gino hinyoga to nitie jok ma bende gore nikech wachno 2022 ochako yomb ng'ano ochako yomb Raila nowacho no kwal wadong mano ne pod ne lit na to all along nitie jok mose dhi ng'anyo after 2023 just a year after 2023 wadhi sufuria movement mwadhi ng'anyo ji karibu 78 nonegi 78 mano nonro mananga ugolo Kenya National Commission on Human Rights it's either 73 or no 73 78 it's between 73 and 78 more than 70 people were killed in 2023 bang' mano Raila no se dio mosore gi Ruto koro waduo wa relax koro gik moko ber we cannot make these things look like ni ng'ata chielo nego be ni control emotions wa every time mano gima nyaka wang'isre adier ni oyomb Raila wayuak mwagore mwatima ng'o kose dio mosore gi ni koro wan sawa and yet families ma jogi onegi onge kata ng'ata chiel kata polisi achiel mano nego ng'ato mwaseneno ni koro ter jela mofungi pokwa neno to aput mano chamo muma matimo compensation wabiro kanyo pokwa neno ka families ka bende notimo ng'ono nobedo tawacho ka ma ka ng'e ni nitie aput panel no moketi pokwa neno last year the same but wawere gima last year Raila nokobedo involved moko makwano ka ne timore nikech nwang'eyo ni mae ng'ama timo ng'ono mwang'e ni nyalo konyowa kobedo sirikal kobedo kaka president mae ng'amwa geno kuome mae ng'amwa hero onyalo bedo president matimo ng'ono maber lakini ok noyudo koro nikech ok noyudo sirikal
Is it in order? Bende en gima ber mondo donje sirikal gi chien to chak chiemo gi sirikal koso ochung gi joge mong'e maber ni ok noyier nigi mondo miyo call out sirikal sa sama sirikal timo gima rach. Any reasonable being ong'e ni at that point onego beno chung gi joge mose yiere mose ywakne mose supporte igni ng'ato ok nyal kawe bende en boss toke wa. Koro sani Raila nigi position mane sirikal. Joma wacho ni wane sirikal Raila nigi position mane leader mane page. No, relax. Raila nigi position mane sirikal. Onge position. Raila is just Raila. He doesn't have a position in government. He doesn't pimna ere onge. Koro onego beno chungi joge onge sirikal onego beno endelea kwedo. Nikech the same people ema bro koni ngani bwana none Raila de beno se yer president dwa seneno kako tiyo nuo wadwa no endelea tiyo nuo kamano kikoro lane nikech en individually osebede sirikal koro jomodong wan mwa ywak mwa onge chiemo onge education gwa ywaga lakini ok owuoyo weche. Tiparo ni kweth mapigo piny owacho bende sani temo matek ar nyalo mare. Haneno ga sani koro Rigiji bende temo mano Gachagua jatend Wiper Kalonzo Musyoka gi mamoko. Koro nitie gima ayie go kayo matin kamoro mowacho molero ni Raila ahere kabisa. Tuntie seche ma okaya gimukta temo wacho wan kaka jo wafuasi magi wasechung kode olalong mukayo gi pache oparo ni Raila onego bed chung kodwa kose onego bed chung kodwa up to this to kendo kayo gimtie gima wacho mobuoga go ni Raila nigi position mane e sirkal to kayo no the same ema wacho Raila no donje broad based o wacho ni ngacha onge position to kendo wacho ni ngacha no donje ngo e sirkal ye broad based koro kawinje malo kata in ne broad based ngoja kata in dogi ne broad based in gi position mane koro nitie gima dwa wacho kama ler no gimokayo kung'eyo ni seche moko inyalo bedo jatelo ma in jatelo maonge isumoriko kuomi ma onge yonge kom ok ochuno nyaka ibed kom mondo ibed jatelo gima yiego ni jogwa ka kane an mane elite na weri gimokalo ne elite na ma handshake cha mane elite na kabisa nitie gimomiyo no elite na ma handshake nikech ne wadhi nyaka JKIA bogowa botumnwa gik moko mtokwa no ket mapod nie garage nyaka up to now kidhi Wilson Airport kabeni dhi mtokwa mane wago JKIA mano oketh iwinjo gini wasebetie to wasewinjo litne but nitie seche moko manyaka wayiere Raila bende en nitie seche ma en wuon wini iwinjo to nitie seche ma en jatendwa nitie seche ma en chuor ida seche moko ko make decision mage to make kaka wuon wini ok kaka jatend ing'e wan wasekawo Raila ni bwaketo ni chala gima onego benene motumre nadi eni mowuoyo e gimomiyo kata kayo ohero kata kohero amor kode nikech sani ochung to wacho gik ma Raila no onego ben tumre nadi onego ben bi wacho corruption mi wacho ka e gik ma andi jakom wacho ga chien ka mi bende ka tie jomoko mosiri gi mobilization mutu me grassroots cha bi yudo number ti be nyalo chunga ti wacho iwinjo kata mna Rigiji ana support e kabisa kenda dwano gogro oka support na dhigo ne kura dakago ne kore no taonge but ochungo obed serious obed ma strong monyalo keep government accountable baba bende kata wahero kata kwahero be sani hike osedhi sani en elder daka wakiti nje duong kendo moro mabiro ni chung kendo moro mabiro cha bedi opposition iwinjo seche moko ntie makochopo tineno jaduong to kwa range maber wahere kabisa kendo sechung kodwa sani to koro odhi matin odhi ahinya iwinjo koro bendo timre nadi taneno ji kaka Babu Wino gibiro Sifuna Giri bende gibiro we are supporting them oknwa pingogi gibende gibiro bedo strong opposition leaders mabiro support government okayo to kayo na wacho ni Kalonzo bende nitiere kweth mapingo piny wacho to wacho ni mago onge nade to kata mana Juma ni bende no loso ko bende wacho ni nitiere scandals mathoth mantiere piny oteku ma Raila ne ni gocha Kalonzo ongogo nitie oteku ma ng'ato nigo nikech okayo ne mano wacho ni maga onge okayo samoro okayo ni kare oteku ka joka pod kata goteku ni wacho ti magi jo siasa ma oseketo ni gin higa ka higa giduoge siasa ka giwero ni gin gang'ono gin gi kwethgi mag tribe gi chien gi onge gima gi offer except tribe
King'iyo ng'ato kaka Kalonzo, en obiro ga ni en gang'ono Wakamba milion 2. You understand? King'iyo ng'ato kaka Martha kia ni biro ga gi Wakikuyu adi, but mano bende wacho ga. King'iyo Eugene Wamalwa, the same. Sani koro Gachagua koni en ma en gang'ono, en gi Mulima, en gi Mount Kenya. There is no idea magi present ni wan wadwa timo ne Kenya ma. Gikom nani ang'ono? One term, to giko nango ni anan gi Wakikuyu, anan gi Wakamba, anan gi kama. Apa ni wasekadho kamone gubeni walose siasa bila. To king'iyo jogi Sharon, king'iyo Kalonzo yier mogik 2007. Moyiere MP mobede vice president mar ng'ano. Vice president mar Kibaki. Mane moyiere mogik. After utiga gine mar 2007 utiko 2013. Kalonzo koro ne ani akai. En ga en orengra ka. The same to Martha. Martha oyier gi Shugu constituency MP mogik 2007. Mano chung bath Kibaki ka gikwalo ne Raila kura. Kowe kanyo en ga en aka koro Martha en gina ni gin opposition. The same to Eugene Wamalwa koro bende no yani jogi gina jok mano no wetelo chon. Sadi koro gina gitiyo gi nying ma gisebedo go mar mondo mi gitima ngono gi Hadaji. Ema miyako ni mago onge nikech gin bende magiluongre no United Opposition time gi orumo. Yes, time gi Gachagua nyocho bedo impeached. A deputy president kosegolie telo ini duogo nadi koro kwani ipani ini mag kausegoli to senate to determine ni you are against the constitutional provisions incorrupt in gimi badi kuri duogo timo ngokendo omiyo Gachagua in fact ngama wero Gachagua mobro yero Gachagua mano ngama bende chalga gima wiyokti nikech ka bedo deputy president no setame mosegole kuro angoma miwe no bro bedo president maber ema miya koni gi jok malungre United Opposition mago onge. The only solution ma wan go e Kenya sani, all right? And the progressive forces. The progressive forces mateni jok mosechungi jo piny to track record gi nyiso ni gisebedo on the side of jo piny obed ango. You understand? To wangegi. To moko bende pod biro. Nitie mapoko declare. Omiyo that progressive forces biro together to giko ni wan koro mae candidate wa. To mane candidate ma bende jo Gen Z biro support. Ang'isi adier kawuono. Ero kama na inya weka ote kasto wabi round mogik gi wachu mogik ahinya kaluwore gi broad based at one. Nyakoro mgajwanga ote ero oketna ya mokanyo. Ocheng Sylvester iwacho ni MOU mar broad based onge gima osetime mak mana opulence. Thank you Ocheng Sylvester. Ote machielo kanyo. Ntiere Odeka wacho ni Sharon nga broad based osedhi kodwa maber. Corruption odwok piny, gidwoko piny. Corruption ema gidwok piny. Corruption na gidwok piny. Aya. Iwacho ni waseyudo ber Mbita Ring Road, ndara ma osebedo kiwuoye since 1963 igero kata korumo kamano. To mano Homa Bay. Imbe de sia bendi bro bedo kinyiso ayu. Ine no maler kintiere uriri e county ma Migori. Jana maro machielo aparo ni magi gin ote mago maga lai mago te machok. We shall always count as a community how we have benefited in any government arrangement. Actually, the broad-based government is a great opportunity for us to explore and benefit from the available resources. Immediately, the benefits of the broad-based government are being felt in the whole country. Kizungu kubwa. Wiki, iwacho ni anto broad-based okane kakonyo wa nikech kata Gen Z manokelo broad-based onge mosi yudo tich okwamon wiki ergo aparo ni wakoro mogik achako di Paul Time giwacho ni mogik watiko chenro gigi badi her ni broad based team nikech koro dong sani koro wantiere higa mar 2025 kapo nono ni broad based government odhi nyime nyaka 2027 pod higni ariyo gigi ma pod biro. Era wate yeni ne giseloso broad based no ne giselose ma gisepango ken gima gilos okwanya dagi koro nikech ne giseloso gini wadwa ni koro gitinwa gitima gima ne gikelo nikech ne giloso broad based mondo gibed gi unity mondo gikel lokruok e Kenya dom koro wan wadwaro economic empowerment gingi entrepreneurship gikel tich giawne jok matindo tich gi mang'eny ni oko kama onge tich gi twadwaro kamoro ni government mechanism ma youth nya question government policies without the intimidation. Wadoro ni gikelnwa mano. Gitim gimoro ma waneno. Ok ni ka gichako kata yo mang'ano wacho ni osechak los morgen. Wanyisi ni yono ok birum. Yono eribo chaki mondo mor ni gini loso. Lakini at the end of it, iwe ni fwa odong kanyo kuhang.
okotiek lose. Nitiere yo moro kae bath KU ka koro kidwa donjo godo nitiere KU market. King'iye map itang'o ni olose, lakini yono nochak losi to wegi nus kanyo kaka iyae Lam kam to kidonjo ni en buru makini kidonje ineno dust miwacho ni dust. John giwacho mogik. Mokwongo adwa wacho gimoro ni vijande idhi kawo kura wakawo kura ineno kopo ni telo masani ok omori bi amwan telo ni ok berni ok kawuoyo telo kata mana national government from MCA level to MP level to senator to governor kik wabed ni wabro go koko kendo kochopo 2028 wabed ni 2027 kochopo to wan gi kura wate to wanyalo travel ikaw kura kama inyalo goye kura no mane kaka wabro nini our voice ndikruok chako 29 wacho ni tarik 29 tika diria ni nitiere 5.7 million voters mapoko register okayo jogite ko register inosiepna jogite ko mobilize gima paro monego beni ukete maino gi sani eni ojende mapoko kawo kura mondo odhi okaw kura jogite ko kawo kura bu bede mesa bu decide gimudwaro 2027 to direction bro bedo e side no kik wawuo wago koko wayuagi to kochopo kacha to kadhi e polling station maga tayudo ka jodongo giminewe mantie pod gibro make decisions nikech wano kwa bebe kochopo wacho anana this angwen anana this beach bichwe makigo kura gimwanyalo loko go sirkal en kwa kawo kura bwadhi bwago kura no iwinjo to gisani an gima kwayo ma to kadwa wuoyo about national government akwayo wan joluo onagi seche moko ma dheramosa nyiedho kirangora kach ka nitie opportunity moko manyalo konyo jowa to waket okony jowa gisani wahero kwahero gini kwaweyo to jomodong kabro kawe to bro tiyo kode in bende ka thuolo pokolal. Erokamano Sharon, nitie osiepna mora na akow mos akikawiyo wil tibro nega. Vincent Obondo dwa bedo MCA no thuyo mawon. MCA na. Erokamano. Koro ne ojande wetena. Saoromo. Nyaka koro winj duondwa. Wakaw kura, wakaw ID mondo wagol sirikal mosenego ji mang'eny ni oko. Ne joluowa wayaw wang'wa malach. Kendo wapar matut to wang'ini sa oromo mar mondo wan bende wabede gi tend gwenge mabeyo waket maino e tend gwenge to wayier jomo nego be ni tiyonwa ok jomo ting bedegi mabiro ng'iso wa ni adhi konyo baba lweny malo ni adhi konyo baba go lweny Nairobi wawere gi mentality no kabisa wayier jok mwang'eyo manyalo tiyonwa jok manyalo losonwa jok manyalo representwa mar mondo mi wan bende wabede gi telo sekele gwenge watigi tend gwenge maber mondo mi wayud dongruok otherwise wabro ywak milele nekech to wan gi tend gwenge. Erokamano ahinya. Semo ng'adowa koso nitiere ote mani damoso idhi ng'adwa ka anta adamoso antis ga ka gin dala wan gi chenro moro dala kanyo tang'iyo ni ginena koro amoso mamwa ka ni rongo kochacha tamoso cousins ga go wete na teka gin Nairobi Kenya tadwa tieko kawacho niya broad-based government without broad-based voices of young people is incomplete. Erokamano ahinya. Agono moni nyako bedo kodwa e twak okinyi makawuono gi paro mopogore opogore. Wacho ni ji gwenyore paro to piny en marwa wan duto donge. Erokamano ahinya. To iwacho ni mbaka bende migero godo piny. Omiyo chenro mar mbaka oromo nyaka rom gajwang' oromo gi sani dakika na 5 kapok oromo kanyo saa 5 mano mar onyango. Watieke gi kanyo ibed kod odira makare nyaka rom gajwang'. Ote magi bende thoth na kanyal somo gi kaluore koda thuolo matin ma bende nwantiere godo. Chenro na chako saa 12 mar okinyi sani kwatieke kidieny mar mbaka oromo akwayo ni mar mondo mi bed kod odira makare. Waraduru chieng' wuok tich mar juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'aw.